Nikwara mugiro kama na inya kumkitira Ramogi TV ka indine wangsae chindu maromara ngichwelo maika mokelo weche manyien anto nyinga Trevor Ombija jandengo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa koro sadek e buch jopiny obrogo mbaka gi Honorable Millie Odhiambo en jaod bura mar Suba North gimumi okele ka entie kendo en jakanyo e duol mar twak moriwo Azimio kod Kenya Kwanza. Penjo mopinye maduong' mogik en ni twak omoko to moko nikech ang'o to bende nitiere geno mane mbaka mobrogo kode saa 3 e wang'e chap lakini sani magi weche manyien mawadu. Mrs. Anne Derrick must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza. Lweny martelo medo jiwore duond buch Jubilee ka kweth Azimio seyo jandik duond buche ewi wachno. Kama sasa hivi hatujapata mishahara kama miezi 3 hivi. Tuungane na Wakenya wengine ambao wanafanya kazi kama yetu ya mashinani ili tuweze kupigania ugatuzi. Moko kuom ute bura mag kaunti osechako chungo chenro magi ka giywak ni sirikal mamalo poko chwalo negi omenda. Koro yaura ne waparo nogolo gik jams gi malo kocha nikech mine tiyo gi pampas nyithindo dhi ok yaura no. Interventions nitie ma oseketi gweng' mondo mi tuo kik landre. Chenro mag ohala odok chien e dho wath ma Wadiang'a kar chung od bura ma Suba South ka tuo nyaldiema medo landore. Nero kama na inya dwaer winjo pachi 2-3-6-0-0 nyiswa nyingi kaminene Ramogi TV gi pachi mbaka mwadhi go sani ni jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Wachaka ni weche manyien ni jagoro mongirore migawo marudi Charles Hinga osiro paro mar gero ute manengo gi ni piny kama jogo mondiki e tije ibiro dwar mondo gol atamalo 3 mag osachgi mondo nyiewne gi utego. Hinga bendo kwedo jogo maseyo chenro no kowacho ni onge kaka omenda no nyalo lal kendo nitie chenro chek gendo moromo mar sero utego. Chiro bende nitiere mar uso utego. Edwin Okoth ni kod lere witwak mane oketo jagoro no etago maliet kod duoko penjo mag jofwambo. Bedo ni twak kod jofwambo ne obagi lok tich ma jatend piny ne ranyisi moromo mar pek ma piny owacho osemiyo chenro mar gero ute 200,000 higa ka higa ma ibiro juogi omenda kowuok kuom jogo mondiki. Jagoro mongirore migawo marudi Charles Hinga ne owacho ni chenro no geto ywayo joket mwandu mabiro gero ute mapiyo ka opogore kod kaka piny owacho osebet ka gero ute. I have got over 200 investors and all they are saying is if you give me an off-take plan, because I don't believe in your story. Your story is a very emotional story about Wanjiko owning a home, about the Juakali artisan owning a home, a shoe shiner owning a home. But hey, my money is not emotional. All right? So me, I just want to know that I'll get paid. And how do you guarantee that they will get paid? This will attract foreign money to come into this country. And please, you don't need to be an economist to understand this. This is common sense economics. Hinga ne owacho ni sirikal oseyudo lope 424 ma ibiro gerie ute gwenge duto ma pachoka mondo mi jonyiew thuolo mar yiero kama gidware ot. Ute ma bende oramo ni chiche gibiro yudore mayot. You choose where you want a house. That's one of the questions we ask you. Where do you want to own a home? You choose. And that also advises. So it's not just going to be blind undertaking. However, we are starting a program where we are putting 200 units in every constituency. And these 200 units will be taken because I can promise you, even if you don't think there is demand in Marral or in Karachuonyo or in Nyansiongo, in Nyamira, we know because first of all, government is an employer. We have got so many people in there. Jogo mageto nyiewo ute go kaito uso. Bende koro din negi. Piny owacho biro yiene ng'at achiel ka ot achiel kende. Ot ma onyalo mana uso bang' higni 7. The only thing I can tell you in the policy, you cannot buy 2. And the other thing is you can't sell that unit until 7 years. Because that unit is so subsidized. If I allowed you to sell, what are you going to do today? You buy 3 million, you sell it for 7.6. Sindio hivyo? Kata kamano, penjo ewi chich ma jopiny nego ni sirikal nyalo tiyo kod omenda go e chenro mamoko ne oduodo jagoro no. Mokwongo. So hisi pesa ya serikali, because you don't work, unafanya kazi serikali.
So if I deduct you and it goes into that account, what is it doing in Serikali? The only thing Serikali is doing, first of all, is because I'm the biggest employer. Okay? To bang'e kane openje gimomiyo piny owacho oketo mana gero ute ong'alo manyien ka rowere mathoth to pod onge tich. The government is not the one that employs largely. We know we're the biggest employer. But the best jobs are the ones that are created by the private sector. Jatend piny Kenya William Ruto oseyango gero ute maromo 36,992 mowachore ni osechak ger ka moko kuomgi pod ibiro chak ger e ndalo mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ondonjane weche mag siasa ni riwruok mar Azimio la Umoja odhi nyime gi soko wang' jandik duond buche pacho ka endi men Anderito magiwacho ni dhi ataro gi chik. Azimio oseyo Anderito ewi midhiero mokwako duond bura mar Jubilee. Kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, Azimio bende wuoyo ewi digni mar twak e kindgi kod Kenya Kwanza masani chalo ni ogore Luanda. Kelo kanyakla tero mar Azimio e kadak ma Karen bang' seche bura ma puodo wach jotelogo ne obedo kod ote ni jandik duond buche ma Thurka Mikai Anderito. The registrar of political parties, Mrs. Anderito, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza to cripple instead of protecting political parties. So we see the Registrar of Political Party on a very interesting mission here to hunt for reasons to just kill political parties in this country. Clearly, we saw her backdating letters. This is a printout of the time and the date the email was sent. The email was sent on the 22nd of May. That is Monday. At 8 o'clock in the night after the NDC, but the letter is dated 19th of May. Duond bura mar Jubilee osebedo kod tungni mar telo sema Azimio bio ewi jandik duond buche ma Thurka. Falsifying government documents is a criminal offense, and this lady is clearly guilty of criminal offense. She has continued to falsify those documents, and that is what has sustained this unnecessary coup attempt that you see that have become part of our entertainment every day. Kendo ne gichiwre mar kedo adwa tenga ni duond buche mag Azimio. Kenya Kwanza must make no mistake that Azimio will do everything possible to protect its affiliate parties from these heinous attacks. We ask all Kenyans to join us in protecting multi-party democracy, for which many Kenyans lost their lives. 5, all Jubilee Party members of Parliament who have crossed the floor and joined Kenya Kwanza must go for by-elections. Kata kamano, Azimio toni Kenya Kwanza chalo ma oko ikrane twak mane geto tieko midhiero mane gichwalo. Gisingo chiwo ler manyien mar kao kang magidhi kao kotende gi twak makamano. Kenya Kwanza has no clear direction on whether the talks should proceed or not. Deliberately, they have no clear direction from Mr. William Ruto on how to proceed. 3, Kenya Kwanza sees the talks as a process of managing the political situation, calming down the political temperatures, and continue with business as usual. Kweth mar Azimio igeno ni biro romo jomanyien tich ariyo mar chiwo pach mogik e okang' ma gibiro kawo tok twak pande gi bede kod Kenya Kwanza tore e Luanda. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi County. Kwa dhi mbele ni od bura ma county ma Kisii olor ka counties mamoko bende koro buogo chungo chenro mage bang' piny owacho rem chwalo mende counties mapacho ka endie. Ma endien kaluwore gi winjruok mane obede romo mar MCAs mane obagi e kar bago romo mar KICC e county ma Nairobi ka endi kama ne gisingo chungo tich kaponi ok ochwalnegi omenda. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. E twak manopedhi od bura ma kaunti ma Kisii gi MCA ma Bokimonge Amos Onderi, jod bura ma kaunti ma Kisii oyere loro od bura no kaluwore gi onge mar omenda e counties. Hakuna fedha zozote zimekuja za maendeleo. Hatujaweza kutengenezea watu wetu barabara. Hatujaweza kutengeneza mahospitali. Kwa ile pesa ambayo tunakusanya kidogo inaingia kwa revenue allocation yetu,
own source revenue allocation ndio tunatumika. Senate imejaribu kupigana kutuletea fedha katika mashinani, lakini hawajafaulu. Kwa hivyo tumeungana sisi kama MCAs wa Kenya mzima, na pia tumeungana na governors kusema kwamba tunataka fedha zije mashinani. Jod burago wacho ni kuom dweche adek mokalo pok giyudo sachgi ka chenro mag dongruok e counties go bende koro ochung'. If the national government has a budget of more than 3 trillion Kenya shillings, and we are giving 47 counties only 385 billion Kenya shillings, are you really supporting devolution? It is even less than the 15% that is contemplated. And you realize even in the Abuja Declaration on matters of primary health care, it was even envisaged that counties should be able to receive 15% of the national budget specifically going to the health sector. Now even the 15% is coming is for the entire, all the 10 sectors in counties. Speaker mar od bura ma county no, Jacob Bagaka, no golo ng'eto mar loro od bura no, bang' jod bura go yiere mar loro od bura no. Therefore, in order to align ourselves with the county assemblies and demonstrate our commitment to the devolved system of governance, I believe it is necessary to adjourn this house indefinitely. E county Manyandarua, Governor ma county no, Dr. Kiari badilisha sayo piny owacho kuom deko kod omenda ma counties, omenda ma koro ng'iko chenro ma counties mapachoka. Nyandarua ni baadhi ya county ambazo zimekuwa affected na ukosefu wa mgao wa serikali. Kwa mfano wakati huu hatujapokea mgao wetu wa miezi mitatu inaenda 4. Tayari shughuli zingine zizasimama. Tumebaki tu na shughuli zile muhimu kama hospitali hatuwezi funga, lakini mambo mengi ni hata tumeanza kuwaka chini. Mpaka sasa tuweze kuwekwa vizuri na tuweke katika mpango ambao katiba yetu ya Kenya ilitupatia. Badilisha wacho ni kata mana contractors ma county no poko yudo chudo mage gino marocho chenro mag county no. Tunapokosa kuwalipa, wengine wanakosa amani na sisi. Kwa mfano mwaka huu kuna wengi tumepatia kazi hata wamezikataa na wameenda. Wana imani na county. Na si inasababishwa na kuchelewesha kwa pesa. Na tunasema ikiendelea namna hivi, kwa vile tunaona serikali kuu mipango yao inaendelea vizuri, basi itabidi si tuchukue hatua ambao tutaona inafaa ili wajue kwamba ni vizuri kuachilia fedha zetu wakati unafaa ili majukumu ambao tunapaswa kufanya tuyatekeleze. Eromo mano bagigi MCAs karbagoro ma KICC e county ma Nairobi ndalo machuok mokalo. Jod bura ma counties no winjore chungo chenro ma counties porone piny owacho rem chwalo omenda e counties ma Thurka. Chich koro nitie ni moko kuom counties bende kidek chungo chenro magi kalore gi onge mar omenda e counties go. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Wadhiene weche mag ndara. Ni ripot mar duol mar NTSA yango ni masira mar apaya pod hinyo jowuoth tielo kod joti kod apiko e pacho kaendi. Ripot no kata kamano oyango ni kwan ji mosewito ngimagi e masira mar apaya kochakore dwe mar achiel higani odok piny kipimo gi higa mokalo. Jafwambo marwa Simpros Okinda miyowa ler mar wachni. Report mar duol mar NTSA yango ni kwan mar joma osewito ngimagi e piny mapachoka kochakore dwe mokwongo nyaka sani mano higani odok chien kod atamalo 4 kipimo gi kwan jogo mane tho higa mokalo sama chal kama. Lipod no wacho ni ji 1679 osewito ngimagi ka jowuoth tielo ema otelo kod ji 571 kiluwe kod joriemb apiko ma kwan gi gin 449. We've noted a decrease of about 4%. The number of fatalities this particular year is slightly lower than last year. So we have about 100 difference in reduction. So you have that translates to around 4.4%. As per these statistics, about 35% plus are the vulnerable road users. Kalore gi masiche maga piny NTSA koro riwore kod counties 10 pachoka e chako chenro mar duoko chien kwan joma tho e ndara. We have 10 counties represented, starting off from Mombasa up through Makueni, Machakos, Kajiado, Kiambu, through Nairobi, up through Nakuru, Kericho, Kakamega, and Kisumu. So basically we are targeting the counties along the A8 and the A104, where we have got the largest number of fatalities usually recorded through some of the black spot management areas, for example, the Salga,
area that is renowned. Kane oloso e romo mano kelo kamoro achiel jokanyo migawo mar yore wuoth koda peini, jatatije maduong' mar NTSA George Njau wacho ni gisemedo ranyisi ya peini makonyo tayo joriembo. Kasani gisechako chenro mar tiyo gi lony manyasani bende e tayo yore wuoth. Where we have now integrated with speed limit vendors to be able to now digitally track the PSV as a calming measure of speed across the board. So this is part of the measures that we're doing, and we are planning to at least finish the integration within the next couple of weeks. Eromo na oganda duto matiyo gi peini mapacho ka ojiw mondo beda kicha kendo nywak lwedo e kedo gi masiche mag peini. Simfruz Okinda, Ramogi TV. Aya kwa ndara kanyo to dhiene yue daka moko matin kodugo to podoni weche manyien mobro kelo iru ka endia ngiso nuoru pachi 2:6 mondo winjane kako pare mbaka mogo kodukani aneno ka useoro moko ka endira Ramogi TV ber Ombija ma Evans Oyuga Wasonga Woodkonge Anamoke Nakuru kod Mbasna Rosemary Oyuga kod Morris Ajwanga Kuku erokamana inya kuom neno wade Nakuru kanyo. Sara Singa Nyaruona Doyo mar West Kanyamkago aneno Ramogi TV kanu moja tu Nairobi ka endi okamor gi utego Ruto walo gi ji sirikal tugo gi jopiny bende awuoro sana. Erokamano Sara. Ramogi TV mora mar adier to gima diera en ni nyaka nyuola pok naneno ka od bura dhi ng'anyo. Agwambo golwa e Misri. Andismas Elijah kawuok Nyakach Dirubi Orphanage Nyakach ageno no dhi maber kanyo. Wadhi yue moro matin koduogo podoni weche manyien mobro kelo iru kanyo. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yakubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story, not to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endie ji maromo 25 pod orwaki od thieth ma sub county ka mamoko 74 to osethiedhi bang' gamo tuo mar nyaldiema. Landruok mar nyaldiema bende osehinyo chenro e dho wedhe moko ma Homa Bay ma sani koro jopiny moko oloro nyaka ohandgi. Jafwambo marwa en Ali Abich ni kod ler mar wachni. Dhowath ma Wadiang'e kar chung bura ma Suba South en achiel kuom kuonde ma migawo oseyange tuo mar nyaldiema ma osebedo kalandore Sindo kod alwora mare. E dhowadhni chenro mag ohala odok piny bang' kane oselor kuonde mag chiemo e alwora ma Sindo, kendo thoth yiedhi mag lupo bende oywa oko kaluwore gi luoro ma jolupo nigo e landruok tuo mar nyaldiema. Pone gimedo dhungore e dhowadhno. But wakwaya ni jowa obed gi ler mowinjore, kendo kaka jakom ward akwani beaches wa 14 mantie jokomba 14 gikaw risk mar rito ngima jonam, giket pilogo, giket sabunde mowinjore, giyie jowa dhi nam kok gin gi pi mothiedhi mondo ngima jolupo medre
kendo king'iyo wadianga sani ka tinyalo yudo ka yie thwa moko ni nam wachungo go ka gidhi nam mondo manyalo dhi matin kendo mondo kel chiemo mondo ruogruok kata bedo modhungore obed ni tin mondo ler obed mamalo. Jolupo kod jowala e dhowath ma Wadianga ywak ni chido mar dhowadhno obiro kaluwore kod pige ma ochido mamol ka donjo e dhowadhno, gino ma osemiyo kata mana pi nam ochido e alworano ka koro giwuok oko mar jiwo ler e kind jogo matiyo kod dhowadhno. Kata sani kung'iyo wan gi pige mag luoko lwedo mobedo gi chlorine e iye, kendo nwa make sure ni sanitations mag chopewa nwa increase level mamalo. Gisane kwang'iyo kolera en tuo mwang'eyo ni obiro kaluwore gi seche moko gi chilo. Gie seche gi aneno ni watemo loso ler mar kae ahinya, aneno ni watemo nikech seche ma wan obiro waparo ni obiro nitiere pi moro man gi malo kocha ma en aora maduong'. Koro i aora ni waparo nogolo gik jams gi malo kocha nikech mine tiyo gi pampas, nyithindo dhi oko e aora no. Koro thothne oula kabiro to waneno ni kele i pi makane. E osiptal ma Suba Sub County e boma Masindo, jotuo mag nyaldiema maromo 25 dhi nyime gi yudo thieth ka ji mamoko 74 osethiedhi ma oweyo dok pacho. Apisa ma ochung' e chenro mag thieth e Sub County no, Laktar Kajowang' okon giseketo kenge makare mar thiro landruok mar tuo no. Situation kaka chal sani wadeno ka normalize nikech interventions nitie ma oseketi gweng' mondo mi tuo kik landre. E osiptal ka be jotuo mantie wamiyo thieth ma kaka dwarore. Sethiedho ji madhi 74 ma osekalo through hospital. Kawuono joma nitie ward gin 25. Ndalo 13 ka tuo mar nyaldiema osebedo ka landore e boma Masindo ka kod alwora mare. Migawo ma thieth e kaunti ma be ka koro lando ni giseketo kenge makare mar konyo duoko piny landruok tuo ni alwora Masindo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruoge mopogore opogore makedo kod tuo mar kansa e pacho kaendi koro dwaro mondo piny owacho ket jotuo mag kansa e kidieny achiel kod jogo manigi ng'ol kendo kik juogi osuru moko kaluwore gi pek magin godo. Kaka Judith Omondi lero, giwacho ni okumba mar thieth mar NHIF bende owinjore med teko mare mondo kony ji e thieth mar kansa. Kedo kod tuo mar kansa ok osebedo ting' mar piny Kenya kende to kata mana pinje maoko. E Kenya ka, ng'at achiel wito ngimane bang' dakika 15 ka dakika 15 kaluwore kod tuo mar kansa. E higa achiel, lipot mane ogol e higa mar 2022 yango ni maromo ji 37,000 wito ngimagi e piny Kenya nikech tuo mar kansa. Kaka achiel kuom yore mag kedo kod kansa, riwruoge ma opogore mag thieth owuok oko mar sundo okumba mar thieth mar NHIF mondo mi omed pim mar kansa kaka achiel kuom chenro ma kadino nyalo chulo ne jatuo. I've written to NHIF before, and I've actually specifically requested that that should be part of what is coverable by NHIF, so that you do not, you just present yourself with your NHIF card to a hospital and you're screened. Because screening saves lives and also reduces the cost of treatment. And it makes logic to me that if you spend 5,000 on screening, you're saving yourself 500,000 for the treatment later on. So that one, like I said earlier, I think NHIF is still reorganizing. When they come out of the woods, then I'm sure they will either include screening into their cover or they will include screening into their cover. Jodito gi makedo kod tuo mar kansa e pachoka ne oriwore kod kambi mar Fiza mondo migi ked ne jotuo mag kansa makoni nengo mar thieth oidho kendo thoth gi chwe wito ngimagi nikech ok ginyal chulo nengo mar thieth. Jakom mar board mar Kenko Evans Mapeli ne okone gi dhiro mondo mi jotuo mag kansa oketi e kidieny achiel kod jogo ma ong'ol kendo ma ing'ado negi osuru mag chulo kaluwore kod nengo mapek mag thieth mag kansa. There is a disability act in this country that affords people who are disabled some tax relief. Perhaps then we should also help the cancer patients with a similar kind of program where they get tax relief. E kinde ma magi timore, lakteche mathiedho kansa koni thoth gi yedhi thietho e pinje maoko kaluwore ni Kenya ka ute thieth onge masinde madwarore e thieth miyo mijingo mar duoko geno ni jatuo rumonegi. The expectation is that you come back and help your people.
However, when you think about it, I'm coming back to what exactly? If the county hospital has a mammogram machine, for example, but doesn't have IV fluids, which is basic, then I feel useless, or you'd feel useless. Kansa mar dhod nyodo, kansa mar tong' mar joma chuo, kaachiel kod mano mar thuno, gin moko kuom kansa malandore mang'eny e piny Kenya. Judith Omondi, Ramogi TV. Kanyo ni piny owacho mar kaunti ma Migori ogolo omenda maromo siling milion 14 mar jolo somo mar jopuonjre maromo 410 ma osebedo ka somo e bwo sir mar apis gavana. Kaka George Jumalero, tend kaunti ma Migori sani koro loso chike mabiro neno ni chenro no itimo kaluwore gi dwaro mar chik. Chenro ni mar siro som jopuonje mariek to wuok e familia go mane onge ne piny mane ochaki higa mar 2015 osechiwo thuolo mar somo ne jopuonjre maromo 1,289 e kaunti ma Migori mangima. Nyaka sani jopuonje maromo 410 mantie klas 11 kod 12 ema pod dhi nyime kod yudo sir e chenro ni mar somo e bwo chenro ni mane ochaki kod gavana machon Okotho Bado. Mae biro nikech higa mar 2022 kod higa ni onge jopuonje manyien ma osekaw e bwo chenro ni. Wan gi gimwa luongo ni government grant ma His Excellency the Governor bende biro dwaro ni mondo chiw mondo mi nyithindwa makoro dhi nyime wan gi form 3 gi form 4 to gap modong' ma form 1 embe oyude nyithindo moko ma chandore kendo modhier mok nyal somo mano nego bed ni bede form 1. Gavana ma Migori Ochila Yako ma oriko ni welapno ma Migori kama ne ochope nyasi mar chiwo omenda mar somo ne jopuonjre maromo 410 omenda maromo milion 14 ne wane piny owacho mare koro ikore masiro somo e kaunti ma Migori. Hii sio ya mwisho, hii ni mwanzo tu. Tutaendelea na hii mtindo na tutahakikisha sisi zote hapa Migori tunasomesha, tunaelimisha watoto wetu. That is why those who are fortunate enough to wear those t-shirts, the t-shirts imeandikwa tuelimishe ama tusomeshe watoto wetu sisi zote. Very many parents okuyudo thuolo mar chulo fees. Kiwinjo fee arrears mane schools dongo samoro lwetwa otwe nikech ineno kaka janyuol chalo fees be onge koro kata idwa ni riemb nyathi be biro dhi to duoga nono. Kuom higni maromo maboro nyaka ne chenro mar somo ni chakre weche ma otenore kod chike matayo chenro ni osebedo ka kelo penjo ma opogore. Kenda mor ni twak dhi nyime mondo mi gigo ma oneni pod ne ok odonjo makare chak medi e policy ni mondo mi lose manyalo miyo bed maber kata kaka gik moko nyithindo man gi ng'ol mora mora amiyo jopiny teko mondo gine ma gibed gi teko mar yiero nyithindo. Gimwayudo ka ok ber ma wanyalo tighten en one ni ne wakawo checks titere schools. Checks manitere school ne nitiere gi ng'ikruok. Gichopo e school to mondo mi ong'e ni checks adi mochopo e school nok yudre yo makare. Dwaro nitiere ni chenro ni mar somo koro time bwo chike ma otegno ma bende koro nyalo miyo dhi nyime kata ka gavana machielo kodonjo telo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Odoga ne weche mag siasa ni rode manitiere chike matayo duond buche siasa nenore ka manyayo idhiero mag pogruok e duond buche siasa mapacho ka indie. Koyango wach mar lweny mar laro telo manitiere Jubilee sani, okil Duncan Ojwang owacho ni tungnino motudore kod siasa mar higa mar 2027. George Bati miwa ler mar wachni. E kinde ni mamen mar telo e duond bura mar Jubilee medo gidore kendo ng'uri tero e bede migepe motenore kod duond buche siasa. Chike ma ok ongirore moketi ni tayo duond buche siasa ema osemiyo thuolo gwandruok machwe ketho duond buche mag siasa e pacho ka. Political Party Act no nigi loopholes mang'eny makidondo iye maler tinyalo mana timo gimitimo kaka nderitu koro timeni to kendo ni meiche chik ok obedo motegno manyalo siro konyo chama nikech chama be ing'eni ka koro political party gine wacho ok en mar party leader. Kutudo lweny laro telo manitie duond bura mar Jubilee kod siasa mag 2027. Okil Duncan Ojwang lero ni chal ka gima lweny no othedi kendo idhiro kod jomoko mawuok oko mar duond bura mar Jubilee mondo mi one ni ogwenge ma masawa kobedo gi duond bura mongirore kendo omi thuolo piny owacho tiyo
kapod lweny mar Jubilee dhi nyime. Jubilee ni en modong' chama mang'ongo manie Mount Kenya. Omiyo en gima ng'at ka ng'ato nyalo gombo. Wabunge manie Jubilee nenore ni dwa tiyo gi Kenya Kwanza. To jotelo moko bende Jubilee dwa tiyo gi kendo tiyo gi Azimio. Nigi winjruok gi Azimio. Koro Jubilee ni lwenj Kenya Kwanza gi lwenj Azimio koro dwa twere Jubilee ka imonene. Emomiyo ng'amo dhi gi Jubilee to koro wanyalo wacho ni nyiso ni round mokwongo oewo lwenyni. Kaluwore kod mbii masani Jubilee temo chiero masawa mar piny Kenya kokalo weche mag pok mag omenda kaluwore kwan mag oganda, okang' ma piny owacho neno ka gima nyalo duono mbii mar UDA. Okilo Jwang' Koni kelo tungni e duond burano biro nego chuny duond buche mamoko masiro Jubilee kaka ODM. Jubilee sani wacho weche mag BBI. Jubilee wacho one man one shilling. Ma e pachgi to gineno ka magi madhi kelo jo Mount Kenya machiegni kodgi. To kendo magi madhi kwede gi UDA. Jo machalo ODM biro ng'eyo ni to eri kaw thuolo ni wakonyo Jubilee. To wakonyo gima wabunge ge onge. Maka gima bire bunge to wabunge ge to osedhi. Ere gimomiyowa. Ojwang' lero ni kata obedo ni duol ma ochung' ne winjo ng'ure weche mag buche mag siasa ni kod teko, ok ginyal chiwo tend duond bura mar Jubilee ne ng'ata ng'ata, kendo ginyalo mana biro chiwo chik mondo jokanyo mag Jubilee odogie twak, wach ma Koni biro miyo jomoko jok kendo dar. Tribunal nigi wach mogik. To kata gin gi wach mogik, to gin be nyaka ginyisi sababu momiyo giketho gima ne registrar wacho. Tribunal ok nyal bedo gi thuolo mar wacho ni mae jatelo. To kata kamano, onge duoko mabiro wuok e chik kata e court. Gini odhi mana bedo siasa ma ng'ato bol. Koro ng'ato biro chopo point ma wacho niya, akedi ne Jubilee ni no maya kosadhi amanyot mora ger. Lwenj telo masani koro twere duond bura mar Jubilee. Oyango rode manitie chike matayo duond buche siasa e pachoka, kendo dwaro nitie mondo oridi chikego kaka okang' marito mise mag duond buche siasa mathurka. George Bati, Ramogi TV. Koro kata odoko ni od bura ma Siaya oselieko ni nitiere chenro mar biro golo oko e apisi jalup gavana William Oduol. Penjo to pod nitiere mar ka bende chenro nyalo bedo mayot. Jafwambo marwa Chris Oweno kolonwa chenro mar golo e apisi jalup gavana kod ketho ma inyalo gole gode e apisi. E chak jumani, MCA ma East Asembo Gordon Onguru ne ochwalo paro mar golo e apisi jalup gavana ma Siaya William Oduol. Mabiro bang' County Assembly ma Siaya wito oko weche mag mibadhi mane William Oduol osebedo ka tudogo sirikal mar county no. Kaluwore gi mano, Onguru dwaro mondo County Assembly ma Siaya ogole apisi William Oduol kuom ketho mar tiyo marach gi apisi, dhi ataro kod katiba kanyakla kod chike matayo bidhruok e apisi. Dr. Maxwell Miyawa, jalonye weche mag chike, leronwa ketho manyalo miyo ogol jalup gavana e apisi. Kusinyaka goli kati nyume mokwongo inyalo goli koketho chik mkati buketo kata koketho chik moramora mar Kenya. Mar ariyo inyalo gol deputy governor ka diponi otimo timbe mag JLK koluwore gi chike mag Kenya mwizo otimo commit a crime kata chik koro odonjne and buo chik mar Kenya kar mar international law. Mar adek kotiyo ga apisi ni marach. Asto mar ang'wen kadiponi tuo moro koro oinde koro onyal tiyo inyalo gole apisi. Dr. Miyawa kata kamano nigi kiawa ewi bura mar thicho William Oduol ka owacho ni oonge kod mbi madwarore. Adier chik mar Kenya wacho kata kisomo County Government Act, tije ma gavana timo onyalo we lwet deputy governor. To ok ochune ka in jalup ng'ato to wagi moro timre to kinyalo wuoyo. Koro adier ka ng'ato chung' mopenjo ni to ma to timre kama to pesa nyowuok to dhi otim ang'o. Ok ane ka en mano makosa manyalo gol ni ng'ato ofis. Onego bed ni gima ne government ma Siaya timo ni pesa ma wacho ni milion 45 nyowuok January mano wuok dwe mar 11 mano dwe mar 12 nwatimo kode ang'o. To bende chenro mar thicho e apisi jalup gavana en gima yot kose?
Kaluwore kod pen chik kare 33 kod 181 chenro mar golo jalup gavana e apisi chakore bang' MCA mar kaunti no ndiko ne spika margi kendo miye ler ewi paro mar gole e apisi. Bang' ndiko ne spika paro mar twak mar golo jalup gavana e apisi nyaka sir lwedo gi 1/3 mag MCS duto mag kaunti no. Kata kamano, jalup gavana inyalo mana thich oko e apisi poni 2/3 mag MCS duto ogoyo ombulu mar gole e apisi. Poni paro no okal, spika mar kaunti no biro ndiko ne spika mar Senate ewi wach makamano. E bwo ndalo 10, od bura mar Senate biro chogo komiti mapot mar ji 11 mar winjo kod kolo bura makamano. Komiti no nyalo wito oko chenro mar thicho oko jalup gavana poni weche mitudego onge tiendgi kata dhi nyime kod ndiko ripot margi ne od bura mar Senate. Od bura mar Senate biro luongo jalup gavana kendo miye thuolo mar golo chung' mare ewi seyo ma MCS odonjonego poni giyude kod ketho. Bang' winjo jalup gavana, senators biro goyo ombulu ewi paro makamano. Jalup gavana biro dok pacho poni thoth senators ogoyo ombulu mar siro lwedo paro mar gole e apisi. Kata kamano, en kod ratiro mar dhi e doho poni ok oyie kod chung' mar senators. Bura makama nyalo yware kowuok e doho mamalo nyaka e doho mamalo mogik kendo kaw thuolo malach. Assembly Masiaya onego kwa en ni kik onenre ni en dhawo mar kisiasa. Nikech konenre dhawo mar kisiasa koro dhi bedo dhawo kochopo Senate ka biro dhi bedo ni Kenya Kwanza to gi Azimio. To nikech joga nigi numbers mang'eny to samoro ok bidhi kamoro. Kadipo ni Senate digwe oko oyie oketho chik. To adiera oyiene kendo dhi nyaka doho, dhi ng'ado bura doho, maybe onyalo chungo atua ma Senate osekawo. Koro pod en gi kuonde mang'eny, ondamo mang'eny monyalo kawo mondo mi okony tije, mondo mi kik joka gwethe oko. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Pith mar anguro ni achako higa 2005. Nachako ganguro manyiri 2 manachako go pith. Alwora mar od anguro idwa nobed maler. Od anguro iyweyo okinyi kokinyi. Sama kamoro lila ahinya kata tuoche be nyalo bet. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasekiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Migori, Homa Bay, Kisumu, Untie. Shemeji Biro, Chemchoth Melepek. Tarik 26 dwe mar abich ganiendi, Ramogi FM koma koregi East African Cables, kelo di road show mapek. Kain fundi stima, kata hardware mauso gige stima, chopchon mondo iwinj ler, kod bere wiwaya mawuok e kambi mar East African Cables, kabende ibro chodho mich mopogore mawan godo. Ng'wech wabro chako gi Migori, Homa Bay, Kendu Bay, Ahero, korka watieko road show mapek e dir boma Kisumu in style. Jolendo magwa kaka Kasukura, Minjaki, Victor Juma, kachiel koda DJ Vic, boro bedo kanyo live. Chopchon, icham golo maliet gi jangolo Odongo Swagor Nyowila. East African Cables, total peace of mind. Ramogi FM. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.
Erokamano kuom kete Ramogi TV kaendi jangolo marahuma mar wende mag reggae Richie Spice mawuok piny Jamaica igeno ni dhi chopo e kaunti ma Kisumu chieng' Jumapil mabiro ni budho makende. Budho no biro bedo e alap tuke ma Jomo Kenyatta e boma ma Kisumu kumo chano mor gi johera mage bende. Tend kaunti ma Kisumu olando ikruok margi mar rwako jangolo no ma bende limbe mare osir kod kambi mar Royal Media Services. Ni wan kaka jorskal mar kaunti ma Kisumu kibire tiyudo kaka inyalo bed mahuyanga kendo yudo kama inyalo tayo kawi rusa maber kibet gi jok mago thum kamano kendo wapano Richie Spice bende biro konyo jowa e wuotho matindo gi joma nie migawo mar go thum majintie mang'eny Kenya ka mang'eny joluonge thum kabisa to reggae en wer moro en thum moro mopogore gi mama matin to ji ohere piny mangima omiyo arwako Kisumu chieng'no mondo ubi urwakno wendo kendo ubi ji enjoy kaka wan be wabiro ji enjoy chieng'no ka Richie Spice ubiro ka. Aya nyikwa Ramogi geno nin gi Gideon Boots magi mar mielo Richie Spice Kisumu kanyo. Koro vane ka molore chenro mar ang'ich welo bro duogo kendo saa 3 gi mbaka ma ochung' karachiel wawuoyo wach mar twak mokelo kanyakla Azimio kod Kenya Kwanza. Otiyo koso ok ti Emilio Odhiambo bro bedo kaendi ne jaod bura mar Suba North mondo winjane ire ni to gini omoko koso komoko ang'o ma nyaka tim mondo mi oriere. Aneno kaendi Ramogi ler Kisumu kaendi ema e Bishop jaote Ochola mar Obambo. An wang' ni eka neno sirikal mar riambo kotit. Ramogi TV an Martin Ochieng' Lago kawuok Rwea Kisumu East. Aneno Ramogi makare kan gi mama Manyalago min Nora. Erokamano ahinya. Nan wacho kendo ni Ramogi an go Retio Tieno jaod John Olwendo kana lego Nyasita maka Juma. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV kaendi. Aneno Ramogi TV e yo maler kendo makare. An Thomas Aquinas kawuok Asumbi Rangwe. Erokamano kituru mana kaendi to nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo Ombija taya nyakwar guoko cha pesa. Ka Nyasaye oyie to bro duogo kendo saa 3 gi Belinda Dhiambo men jaloko maro kik dhi mabor ahinya.